somo. Sifros Okinda, Ramogi TV. Podwane motendwe kod weche mag somo nyakwa Ramogi kama Migao mar somo okoni gino okang' mogik mar chako chenro mar chwalo mbui e sikunde mag primar kod sekondar mathurka. Maoyangi kod jagoro mongirore Migao mar somo Dr. Belio Kipsang e nyasi mar chiwo mich ne jopuonjre sikunde 13 ma pachoka manochaki somo mar mbui. Sikundego itiyo godo kaka ranyisi mar puodho ka mbui ma ichwalo kod piny owacho nyalo tiyo makare e chwalo chenro mopogore opogore mag somo ne jopuonjre. Kaka Judith Omondi lero, Rarieda Primary en achiel kuom sikunde ma otigodo kaka ranyisi mar ng'iyo ka chenrogo mag somo mag mbui tiyo makare kendo jopuonjre koro sechako tiyo kod lai mar somo kokalo e mbui no. E nyasi mar keto lipod Migao mar somo magisebedo ka gitimo e sikunde 13 pacho kae matemo kaka chenro mag mbui tiyo e sikunde, oyangore ni chenro no koro winjo chwali e sikunde duto ma pacho ka mondo mi okony jopuonjre ahinya to e kinde ma piny Kenya tiekore kod kit somo mar 844. Jagoro ma ongirore Migao mar somo Belio Kipsang mane ochopo e nyasi no okoni gisetimo ikruok makare kendo gichano mana kaka gibiro golo mbui e lai achiel mar piny owacho nyaka e sikunde duto ma pacho ka. Working with the Ministry of ICT, we are at the tail end of engaging with our partners on a project that will include connectivity to our schools. We are committed to connecting every school, either through the grid or through solar. We've already done more than 95% of our primary schools today, both through grid and solar, and it is our commitment. One is to electricity, two is to internet, and now we are doing water for schools. Skund primar mar Rarieda e kaunti ma Siaya en achiel kuom skunde ma osetigo kaka ranyisi kendo nyaka sani chenro mag mbui yudore e skundno. Lipot ma ogol kata kamano yango ni tend skunde ywak ni nengo mbui magitiyogo ni malo kendo winjone kaka piny owacho sirogi kapok ochwal mbui e skunde duto. Schools and secondary schools, they acknowledged that they use internet for their personal and academic use, and they said the internet actually serves them well. 60% of the teachers also, those that we interviewed, confirmed that they are using internet for purposes of improving their teaching and learning. We were encouraging the schools during the project implementation to open, to allow possibly the community access. And they realized the bills are going very, very high. Belio koni kata mana duol matayo penj madongo e pachoka osechako chwalo penj ne kuonde tiego jopuonj mondo ne ka bende lony margi ochopo kare e puonjo. The Kenya National Examination Council has been running various pilots. I know even now they are running a pilot using the teachers' colleges by doing what we call e-assessment. And it's coming out very successfully. And we shall now move and progressively move towards that direction. As you are aware, CBC is leveraging both on formative and summative assessment, school-based assessment. Somo mar mbalariany e yor mbui Open University of Kenya manyocha oyaw kod jatend piny Kenya William Ruto juma ma okalo oyiengore kuom teko mar mbui ma ibiro kes kunde piny owacho ma Migao mar somo koni biro konyo nyaka jopiny ma odak e alwora mar skundego. Judith Omondi, Ramogi TV. Wadhi nyime jopidhok ama